time matin mondo mi gi catch up kata gi jowetegi mantiere oko mosebedo kodako mag ute ma irite nyithindo. Kodwokgi to dwani koro en jukumuna fuatilia to nyathi mane odwok cha odak nade kech mano sirikal bino miyowa thuolono. Gima koro rach ni ing'eyo ni nyathini jopiny nyalo konye nikech en kanyo to kosewuok odok e family gi to onge ka jopiny nyalo konye. Koro an ka jo sirikal dwa loro home an to wachno kabi wuoye sani nikech pod higa boro ng'eny ma ok nyalre otek. To kochopo obotimru nade? Kochopo wanonge gimwatu wanondikwa gi Nyasaye. In ng'ama ondik gi Nyasaye ok nyal hangaika na biro timore nade. Pok ochopo to biro chopo nikech mwaka boro no be ok ong'eny. Lakini kochopo to wabiro neno nikech an nondika gi Nyasaye. Onge kaka dang' ajaj nikech an sirikal ok nondika. Sirikal onge pesa mora mora mokelo e children home. Onge kony mora mora mokelo e children home. Omiyo an kaka Opochilen Kenya onge gima dang' awach na hangaika. Iwacho ni kanye kama nitie. Ajati Nyasaye. Asani kapok ng'ade to adwa chomo ne kamoro kae. Kamano ka to bang'e wakawa ne ote moko achiel adek ma joneno oro karka neto. Ng'eni Vision 2032 mar loro nyithi utege ok ginyiso